ndiko mokwongo moro mondo asom gine ndiko wacho mondo akwongo wachi ndiko wacho kama kamoro moro ma ji oriwe ji ok oyire ng'ama ne toki makonyi nyierono samoro jakuo maduong' malit moseriwo gi ogoyi gisimbi kamoro moro ma itie kete maber ang' ni jo Pepsi omayi eni ndaw gi kibrit haleluya to samoro be nyalo bet toke kayo in gi simo ming'ado wego picha inyalo ng'ade site migo picha kadi bele to wacho nitiere sura moro masite migo picha no to tang kabisa wan suchwa ni richo de tango na nyathi mamuore mata Yesu pake amena kato richo dier suchwa bato krama karaka chono racha dier Pepsi obiro ko olo Kenya Kenya ni olo Kenya Kenya ndeke Kenya olo Kenya scroll ko di mali na porque não le ndeke ni olo Kenya Pepsi obiro Nyanza mangima kendo wacho maber kabisa wan gi flavors mopogore opogore wan gi Mountain Dew en gi minyalo changanya gi gik mibilo maker okonyo bok madung paro malal ng'eng mago yuma bas Pepsi tako wacho niya wan kod gi mopogore flavors mopogore wan ka gi gik mobedo wan kod Mirinda ka ng'ato mabo kibil tuningo bede mang'ich saidi bedo baridi saidi oduogo remo ndio inarudisha wan kod Mirinda tuko na Mirinda mopogore opogore tofauti wan kod lemon tuko na lemon bech gi okrach bei mbaya sio mbaya kum lemon wakati tuliongea lemon teko moro iba teko moro iba Jaso umerekane Kiswahili teko moro iba kifo ina rocha bodo kwa teko moro iba nguvu inanipanda wawe chimo ni yalo chimo wawe Amina. Kanti lakini okinienda maber. Inaonekana kupata usingizi vizuri. Kuna maneno mengi yanatusumbua akili. Haleluya. Peko. Nguvu. Amina. Peko. Nguvu. Tafadhali leta Pepsi tafadhali. Mirinda. Inaitwa Mirinda tafadhali. Temana yao gini kada undi. Leta girene na tambala. Kikingo kumi. Leta girene na tambala. Tunasaki kikingo kumi. Tafadhali leta kifunguo tafadhali. Mimi yani kino kikirie. Unapewa bwana. Unapewa. Pewa. Ndio sasa mimi kama ile bila kama kokeka. Pewa inakupewa. Inapewa. Anapewa. Unapewa. Haya. Wada chiemo. Ngalo nani kono ni mano kama teko nyalo huo ni power. Kama mtu anaona eti nguvu inaweza kupatikana yale kama akiwa amekula. Alafu ndio anakuja. In the meantime DJ maina gimoro mabeta lurokore ya kino sumo maba ka kone no wateme lakini maana wateme lakini jo pinyi mtu nya kwa wachua dugine ya kwa chua dugine vile tapishwa kenda machielo sukari manga wachane ochalane ni tamu kabisa karugo Kiswahili ni tamu kuliko boka kigima kingeo kipesa ora mito idange nyako mongeo chiemo ten oso television habari yako madam nzuri unaitwa nani unataka kuuliza nini nisoni litne mimi chuma de chwe mongeo fagia yako fagia mongeo ne papa habari yako msiri sana aje wewe uko uke macho kwa biashara ukimwambia kaya sisi tutakutana siku nyingine lakini pesa mogole usiku ne mitimose habari yako madam inakuhusu nini litne maraj wageni Kiswahili litne maraj obera kara kodi kadri ni wachanango wachane mimi akawacha ni ya kuhusu nini habari yangu inakuhusu nini habari yangu ya kuhusu nini nisone ya ngimara to chunyango ndio kio mara ya pedikere Kiswahili ndio kwa Soraika Kiswahili ndio kwa Sorai yeko fina na kabisa kumba
mang'eny ahinya. Fi ne nitie kano chanda. Kwanza mar Kiswahili na kao yote. Hata ng'ato king'isa na okasomo nyathina somo moloya. Nungapuonjo nyathi somo kuoma. An mana jaki somo moloya. Ka jako somo kasomo. Madong sawa. Gimolo ewe chunya. Nija daloro biro lamona. Toke to musalaba oko. To choka cha ai. Iyo nuru. Dada. Iti mona miriria ot. Sababu wow.